Akekho muso osabikho ofana naye. Yebo, yebo, singashonaphi, Singashonaphi, sisuke kuye. Akekho, Akekho muso osabikho ofana naye. Pok naneno Lwanda Mutegno. machalo kode. Lwanda Mutegno. Lwanda Mutegno. Yesu ni mwamba Mwamba wa imara. wa Mwamba wa imara. imara, Mwamba wa imara. hakuna Mwamba wa imara. hata kuwepo aliye kama yeye. Yebo, yebo, Singashonapi, Singashonapi, sisuke kuye. Akekho. Kaka pile, chieng' ngeso nyiso ni en chieng' chenro mar nyadhiwa. Kawuono wadwa ng'iyo nyadhi ei thum. Wendo mara ong'ere ahinya kochakore thuolo mag Tusker Project Fame kaachiel koda chenro mamoko manotimo. Nyakoromogi aparo ni nyalo paro chenro ma kamago. Adwa ni mondo mi miye thuolo owach nyinge kende. Nikech ok apar nanyalo wacho nyinge maber kaka owachono. Machiegni chenro nyinga Simfros Okinda. Jina langu ni Helen Olivia Akoth Molo. Nyar Nyakach makinena kawuotho taduong'ora therefore ng'o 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 mtawali koro ng'o ng'o ni nayudo South Africa kana dhi South Africa, to koro jo South Africa waseme, "Hey, hayikhona wena, buya lapha, we need to give you a name." And do you know the name we're going to give you now is Ngqongqo Ngqongqothwane. From Ngqongqothwane, it's like a knock off a door. But you say Ngqongqo. The vocabularies the in South Africa that can learn like that. I just decided because they are speaking capital letters related to the Luo people. Why don't I learn it? I learned it. Ji mang'eny ok ong'eyo ni jaluo. Gin kabila mage ma samoro ji paro ni in? Omera, jaluo kitgi gi timbegi kendo nyar Nyakach kadianga wigot pesa kami kama yamo kuye to penji questions ni ah shoo, adwaro soda baridi gi shoo. To skul isomo kanyo, bi somo kaluo? Mamwa make sure nadhi ginene dala, adhi somo dala mondo koro ang'e dholuo maber. Asomo Ogada skund skund ng'ane skund Ogada Ouko. Primary? Ogada Secondary. Ah. Skund Ouko, bwana Robert Ouko, yae Robert Ouko, Mungu niweke wewe mahali pema peponi. Iwacho ni wacho dhok 16. Apaga Ledhro mana matin. auchiel. Aidh ni matin. Ledhe. Alidh matin. Awa dholuo rach manade koro kwachako gi area ma kae, ing'e ni charity begins at home. Dala kaendi ang'e dholuo, adhi achaka apuonjora Kigiriama. Kigiriama to no apuonjora before time na, nyaka na haya beni haya salam zalamkazi zalamuka, simanya uwe zalamuka haya kushashe kigusachererwase kusachererwa, simanya uwe, yani greetings gi bora bora chuth. Koro napuonjora mano nikech jogo jogo kuotho marach bwana. An ok adwa ni mondo gikuotha jogo ai, ok adwa mondo gikuotha koro. Koro sani ka ng'ato kuodhi tiwinjo. Ochuno ai vizuri ng'eni ber Kigiriama chal gi Kiswahili. Koro gichamo Kiswahili e koro inya yudo ka wache ok tek ahinya. Koro apuonjora mano bana achako ga gi wer, apuonjo wer 10 ka apuonjora wende 10, ing'eni mano vocabulary oseketo e lweta. Bas koro apuonjo to ma tang'o ma tang'o ma tang'o. Koro awero something knowingly kasetieko koro apuonjora the language very well. Nikisamaliza na huyo nikakuja kwa Okuyu. Dho Okuyu ting'eni mano language ma biashara hado agĩkũyũ maria nĩ biashara nĩ biashara. Nĩ ũrenda ku ku kekea kwaria na Agĩkũyũ, thiĩ nĩ ũgũthiĩ hakuhĩ na mũndũ ũrĩa araigua Gĩkũyũ very well. Kũigua Gĩkũyũ nĩ taigua karibu yothe, lakini kwaria we haho ndio kuna diabu hapo, kuna diabu, upende usipende. Hata Akikuyu wenyewe wanashindangwo wanashindangwo naye. Koro Kikuyu puonjora, Kikamba tawere gi Jokamba for 15 years mondo macho koro ing'e ni koro the translation mar duol mar joluo mawuok e iyi gi kaendi koro dhi kaumi kae. To nengi kalaka sabuni kakwa wacha wacha ingi ha wacha ya katatu Ah, mwaitu wasiato yu nasiota nzambelenge. Ji te wacho ki kare gin kata gita bende ka gigo gita to gita be wacho ni kundu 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 tundiu tundiu. Mwayo sango mara kivila ni kisombe. Ayayaya, sitan, we ungu wa mauma kwa ayayaya. Na yes, yes, we musumbe. Chuna katho vera wer kodgi 15 years. Emomiyo koro napuonjora we kama mission zinakuja. Mission iko wapi leo? Leo tunaenda Kitui. Kitui mnaenda mtakaa huko 5 days. Haya, mission iko wapi kesho? Haya, tunaenda sasa tunaenda hapa wano utawata Tala. Tukienda Tala tunamaliza 6 days. Ukitoka hapo unataka kuniambia ni Kiswahili utaongea ama ni Kikamba? Chuni, chuni koro nyaka iwach Kikamba. Chuni nyaka ing'e Kikamba kendo ing'e kata loso gi umi. Koro kwadhi oko kucho. Jok mano attract mokwongo giluongo ni gin Arabs. Arabs. Daystar kae ne wan gi South Sudanese. South Sudanese moro ne nitiere kanyo maluwo bang'a kamoro amora madhiye ting'o na bag etc. Eventually ochuna nikech ka gidhi tukienda kukaa karibu nao nikech gin gihero budho gibedo abeda gibedo abeda gipuonjore gipuonjore because English is a problem. So they sit around people, sit around themselves. Koro gipuonja Arabic kidogo kidogo, ana farahani fi nazrakum alwasima alhamdulillah, assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Kaingia sasa Niger people. Nitiere ja Nigeria moro kae kama kawuotho wuotha omako scripture, ameshika scripture yote. Tribe mane? Maka maka Nigeria. She was he was Igbo. No, he was Yoruba. Yoruba, the ones that are very sharp. They are the ones who don't like selling and buying stuff. And Igbo. Igbo are the ones that are trademarkers. Everywhere you don't find them. Now Igbo, who side you they come off? They come off for Igbo land. We side? Now Anambra. They even have congregational meeting for this place in Kenya. I don't finish am well well. But I don't learn the Igbo. In fact, I know Igbo. Kedu kimere Gasi Henry. Gary Henry. Dok mani kijadhi kabisa. Yaani unaongea na songa. Yoruba. Ọwọ́ yín á máa rókè. Àmì o, àtẹ̀yìn náà. They're almost alike. That's why I decided, okay, make I learn this one, Pidgin. I have an application online that I dey speak this Yoruba language plenty because most of the people who come out to come to the place don't speak am. When they say don't speak am, it does not mean don't, D-O-N-T. No, it's D-O-N-E. They don't speak it. Yes. So when you ask somebody, say, I don't find it, that means they have found it. So I started learning small, small. After a while, I don't speak am well, well. Oh. So when they come and say, they even give me name, Lolo. My name is Lolo. That means chief wife. I must get royal stuff. Don't you see the way I look? Eh? All this to go and relate to Papa for waiting. Mm-mm. Oh yeah, don't refuse that. Me a day day for dinner dinner day. Money I mate now. Money I mate. Oh. Ere kaka bet ni mayot mar donjo e kind ji michal kodgi nikech ayudo ka in kamoro amora midhiye onge ng'ama biro paro ni In donge kachako wacho dholuo to koro achal gi dholuo donge Eh, in mani doubt acha dong kachako wacho dholuo to koro achal kodi. That's the essence. Ere kaka yot ni? Kise ok ni yot na nikech an bende everything is a learning process. Kitera ka josukuma pia itabidi bas delagawiza ule mhora moraduhu. Ule hayaga kinehe. You have to actually you have to adapt even the way they speak. Nange nsanyu sokulaba ogamba otya nange sirina mutawana. Kakati ovawa. Sirina dalu. You actually have to adapt even the way they speak. But Nigeria people, they speak capital letters. Like Luos. I'm a Luo now. Why don't I even just adopt it? I go adopt it. So culture come with the way people behave, the way they articulate. I say, oh, the way you articulate, you know, ida jaluo bende, kida acho dholuo mera, dogineno kaka no biro kae, dingeno osengenya. Ng'ano kalo kae ni bwana kuon mano dong nyoro chare ineno olosi ma veins wuok kae. To mani ngeno loso mayom. Kwake hiyo ni very silent. Mano volume 1. Iwacho ni alwora mari nyalo konyi bedo ng'ama in. In nonyuoli ka in ng'ama otegno kendo ihero wuoyo e kind ji. Koso ma gimisomo kaluwore kod kit mich ma koro iyudo minyalo wer. An kaminena namuol. Jok moko emochako ketha kae. Jok moko iluongo ni godi kae. Jok moko ma very loud. Jok moko ma when you, the people you relate with sometimes are the ones who actually change your character and personality. Nimuol nyaka kanye, nyaka high school koso? High school be namuol owada, kendo namuol nyaka form 6. An ing'e ni an form 6. Ye in form 6 to kikale. Wan gi un 8 4. Form 6 kure mana romi gi watende. Watende gin jok mage. Nilikutana na watu wa so, Joluo Suba, aromo gi jo Migori cha nitiere jo Migori alafu bang'e gini ni Kuria. Kuria. Jo Kuria. Tulikutana nao huko. Ingeni huko vitu zinaongeleshwa differently. Koro kanye machako pare ng'eyo ni I have ability to express because I was very shy. But now when I came to Daystar, ayudo japuonj moro kanyo monyisa ni ai omera wenge gi chal mana wenge wasom gigi wanyiewo bwana mari no bwana ninyiewo pesa de anyise ni original original inyiewo ga an mika gi kia po mana Oh, kan mago kod wang'i. these are my own eyes yae jowa. Ok iketo contact. Contact manade. Eh. Contact manade omera. Kata ka contact ida nyiewo contact the same until minalaka gumbi. Gimani te. Ida nyiewo minalaka gumbo. Ida beda beda ni contacts inyiewe pile pile the same. Ah, ah, wada osiepa. Magi mana meka Nyasaye nogwedha godo. Mamwa cha babwa nigo. My late grandmother bende nigo. Iwacho ni kanyuolo dichuo, akia ni bonyuolo dichuo karang'o, lakini dichuogno atakuwa na macho kama hisi. Oh, dichwe babet go ok nyako. Yeah, because it's from my grandmother to my father, my father to me, and now me to a baby boy. Iwinjo maber ni in celebrity. Ere kaka bedo ni ji ong'eyi kaluwore gi gik mang'eny misetimo, Tusker Project Fame, chenro mopogore e TV, mi ibedo ng'ama ka nitiere e wang' ji to ng'ato kata kapok iwacho nyingi to ong'eyo ni in. Be mae gima bende iwinjo kata bedo kidhi e pinje maoko? Ing'eni kana donjo America, the first question manopenja ni who are you? Hi, mita woman fwenyo. You are asking me who am I? Na nilikuwa ndio nimefanya Tusker Project Fame season 3. Eh, infamous marach Kenya ka. An famous marach japenja ni who are you? Bingena chopo kuno nachako penjo jogo. Do you know me? I am unbogable. Yeah. Iyo mera gino ne lit na mar lich. Ani penja ni who are you? I thought I was Michael Jackson. I thought people knew me bang Tusker Project Fame. Kumbe watu wa ng'ambo wakula to no penja who are you in every ne wadhi 28 states. 28 states go no penja the same question. Ma wacho ni kenada wer kai makatiko wer kai to everybody will know me. The next time kadhi kuro Helen, Helen, Helen. I am more popular. Ingia kwa Google. Most berni jo US ohero chronologically chronologize. Sama idhi kamoro to gigolo posters madongo dongo kendo gidwa ting'o nyingi dhi malo etc. Ukienda kwa Google ndikandika na Helen Mtawali ra ra okata one page okata 20 pages omera dhi mana gine. All those states we went to nyaka di advertise. Koro gikonya advertise myself brand na giloso malich manade jajo kama wuon ade gokinyi. Ing'ama osewuotho e pinje mathoth kendo iwacho ni Amerika chiegni ni iseluoro iye te. Ere state manidhiye miwinjo ka in dala, iwinjo ka nyadhi mar jaluo gi kit dak makare nitiere piny Amerika? Arizona. Arizona. Arizona is good. The people in Arizona are fantastic. They are super generous. Americans are generous, but Arizonans are ja, je, ji, jo, ju generous. That's a state that we got with my students. They would ask us, how many bags do you guys have? Do you have an extra bag? Are you carrying too much, etc.? And when they realized that the first time we went to Arizona, they gave each of my students instruments. Si guitar, si violin, si trombone. One of my students alisema yeye anabeba speakers. Ni mixer. Lakini he ended up selling it in Amazon, and he got the money. This is a laughter song. When you know God has gotten your back, you laugh. When I walk, you walk with me. Whichever way. Surely, mercy shall follow me. All my days are held in your hand. You're the rock on which I stand. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kocha